Oromo sa pare wangenya koromga juang machiegni chendo ni mar kagi kacha nyinga Lydia Hukeyo. Jatend migao manarita Kithure Kindiki ochope mbele komiti moyiedhi marod bura mano maduoko penje wi okang' ma piny owacho osegoyo kaluwore kod nonro ewi chenro mag kambi mar Worldcoin Ethiopia. What also intrigues me in that consent, the details of that consent form that was signed by our people, was the deliberate exclusion of the jurisdiction of the laws of Kenya on our citizens, which on a matter like this, it should not have happened. That would have been something that should not have been allowed by the authorities, by government, because data, especially data in the manner in which it was harvested here, is citizen data is a sovereignty issue. It's a sovereignty issue. So that exclusion of the applicability of the laws of Kenya, for me, appeared to be offensive in that consent form. As security managers, it is not in our space to lord over private or business interactions of people. And I said that last time I appeared before the plenary of the National Assembly. That is my view. That's what I believe in. Our work is to provide the policy context in which business and private matters operate. And unless something has been raised, either through a complaint or we have reasonable grounds to suspect those interactions are violating our law, that's when we come in. So for a long time, and what actually triggered us was the queues and the complaints. Wadhi kaunti ma Kisumu kama jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu ochao tend Kenya kwanza bang higa achiel kowacho ni jatend piny Kenya William Ruto pok ochopo singo mana osingo ne oganda jo Kenya higa achiel chakre no kautelo. Buyu wacho ni thoth singo ma piny owacho mar Kenya kwanza no singo ni biro chopo kare bo higa achiel pok ochopo kare bang higa achiel mar tendgi. Wacho ni ewi adek kuom apar monyalo miyo jatend piny Kenya piny owacho semana miyo ngima omedo ridore kuom medo suru ma ok gideo pek mar oganda jo Kenya. Jaod bura ne twak e gwenge mag huma mayudre holo e chung od bura ma Kisumu West kinde manoyawa yanga pis mar ruoth moger gi apise e yo makende mar yudo kenge magarita kwe e alorano. Wan kaka jo Kenya wawacho ne ni igachiel mosebete komno poko timo nwa gik mano wacho ni no dhi timo ne jok mano luongo ni hustlers. No wacho ni bech gik moko duto dhi dok piny to gima waseneno en ni gima osebedo matek kabisa. Masani bech gik moko idho malo to kendo tax ema koro ologo jo piny to mano no wacho ni kod donjo ni to mago no dhi ketho te. Bech petrol nyaka bet mafuta osedhi malo mago gik mano kono dhi duoko piny. Omiyo an king'ado ne Ruto rieko awacho ni an e wi apar amiyo Ruto adek. Joma dwani abiro miye. Manen governor ma county ma Nairobi Evans Kidero seyodun buchodi ama kuom thicho oko jo buche moko manyo dongruok kwa kuom piny owacho ko wacho ni ODM deo wang jomoko. Kidero ya pise bure Nairobi omedo ni sechochopo ne oganda mondo mi orwak duond buche mamoko kaka UDA mar rwako dongruok e gwenge makalu. Nyaka koro wang'i oko ma okangwa sani dhi bedo UDA watigi sirkal mar Ruto mondo wan be wabedie kanyo no e dongruok mar Kenya. ODM sani olok party ma joluo kende. Ni neno ka jakom Mamasai osewuok oringo. Ineno ka Memusi ma MP no wacho ni kidwa riembe to riembe. Ji mang'eny me parties ma kata mamoko kata mana e ODM kaendi osedhi moloso gi ker ma wuon piny to gin ne pok oriembgi. Koro jok miriembo gin mana members mag parliament ma joluo matiende ne gidwa ni mondo gikelo ibwogo ji mondo kel luoro mondo kik ng'ato wach pache to wan wabro wacho pachwa
nikech joluo nyaka okel wanwang' dongruok kama indiki tije Kenya, joluo nyaka ndiki. Teri kaunti ma Kisii kama obila ma Kisii onego achije moko adek mag jonjore e kadak ma Bonchari okinyi ma kawuono. Achije adek go obila ne ogo bunde ka gine apiko ka bende ne gimanore kod magina kido mar AK-47. Obila no yango nek no ka giwacho ni achije go gin moko kuom jomaundu mosebedo ka moyo jodak e gwenge go. Jana masaa jioni kabisa, muda wa saa 12 tulisikia milio ya bunduki kidogo. Wale tulikuwa karibu hapa kufika, tukapata ni ufyatulianaji wa risasi baina ya majambazi na maaskari ama watu wa sheria walikuwa wanashughulikia hao majambazi, na kwa bahati nzuri ni kama hao majambazi walipatikana wote, na ukiangalia hapa kwa scene ni kwamba waliuliwa wote. Na kusema kweli Bonchari imekuwa na shida kubwa ya insecurity ambayo tunapea kongole wa maafisa wetu wa kitengo cha CID, na uchunguzi wao wote walifanikiwa kuua au mmoja wao wa wajambazi wenye wamekuwa kutuletea shida within Bonchari. Wadhi piny libamba ma Uganda kama jolupo adek mawuok e pacho ka ma osebedi ka ogeng'negi e piny Uganda kuom higni 2 gi ketho matimo kilwa maricho e piny nam Lolwe ma Uganda gikone to koro owe thuolo. Kaluwore kod ler mogol kod County Commissioner ma Busia Kipchumba Ruto, jo Kenya go owe thuolo kapok buchgi ochakore doho ma Uganda bang' Kenya kod Uganda bedo kod lalruok. Kipchumba yango ni komiti mar arita e kind Kenya kod Uganda osebedo katimo twak maneno ni ji adek go ne manomaki dwe mar abich higa 2021 ong'wonnegi kendo migi thuolo maduoko e pacho ka. Koloselo piny owacho ma Uganda, DC Manaimango Debora Mwesigwa onyiso jolupo mondo omi oluwre kod chike moketi matayo weche mag lupo e nam Lolwe. Jolupo go adek go yango ni ne oseduoknegi injin mar yie mane omaki kod tend piny mar Uganda. Nyumba ilienda na maji, nyumba yangu ilianguka, nilikuwa nimeacha bibi kwa nyumba ya kapera. Sasa sijui yuko ama yuko, sijafika nyumbani. Tunashukuru serikali ya Kenya kututoa. Tunaomba waendelee tu kushirikiana na sisi, watusaidie tuweze kusomesha watoto wetu. Bahari, mimi nimeachana mambo ya bahari. Nimeshukuru sana sababu tumekaa kwa jela miaka 2, tulikuwa tunaanza mwaka wa 3 na tumepelekwa kwa court, ikajulikana sisi hatukukuwa waizi. Nimeshukuru. Today we are here at Busia, Kenya to hand over the 3 prisoners that have been in our custody since May 2021. We've been having bilateral relations meeting due to security concerns between the 2 neighboring countries, Kenya and Uganda, and we agreed that these prisoners be released unconditionally. We have dropped all the charges against them, and today they are now free people so that they can enjoy their lives and back to their family. Mine is to sincerely thank the resident district commissioner from Nyamaingo, Uganda, for having taken this opportunity to bring the 3 Kenyans. We normally call them the Buchiri 3. Buchiri because they were in Buchiri town, that is where they were remanded. Gavana Manakuru Susan Kihika ogolosie mager jotend migepe county no mondo mione ni atamalo 30 mano mar pok omenda e county mano ketenge otimore yorno makare maonge gi ng'ikni mora mora. Oyango mae kinetelo ne jotend migepe county no e keto kokgi orakno kamolero ni obiro medo keto maino mare neno ni tend county ochopo kare dwacho ganda Manakuru maonge akwede komero ne jiwo dwaro mar tie twech kachiel e chopo lek makama. Omedo golosie mager ne achudhe mosebedo katiyo kod nyinge Maria Kolope e county no kendo singo mar biro rakore kod kotend kod chike. The development quotient develops livelihoods, enables business, facilitates access to government services,
And through this performance contract, I expect every CCM to support their department to achieve its development recurrent ratio. Skizeni, my friends. Number one, the reason I will not renew your contract, na ujue hapo, hiyo leo. If at the end of the financial year, your department has not done its 30% share towards development, you are as good as gone. Kwa county ma Nakuru terinya county ma Siaya kama tend county ma Siaya kotel ne kod governor James Orengo pod medo nyiso umare ne duol mochungne weche lo e pacho kae wi wach mar puodho mayala swamp mano chiwe yor ola ne jaket mwandu moro kuom thuolo mar higni 66. Orengo kinde chiwo twak mare tok bagoro mar kanyakla kod governor Busia Poltuma e wi okenge magrakore kod El Nino nolero ne giseyango kenge mong'itha mago abiora kore kod lwasi mar thiro midhiero makide kel kod koth makamano. Report ni oser kod governor ma Busia Poltuma. Kaini jagoro mar county ma Siaya Gunda Uchanda kod jalup jagoro yor kojolo bade wa Busia Timothy Odende ema biro chung helo committee no. Kama county government of Siaya hatukubali kamwe ya kwamba tunaweza kumpatia mtu yote iwe ni idara ya serikali ambao si county ya Siaya ama iwe mfanya biashara ardhi ya kiasi fulani, na yala swamp tunawapatia hawa watu karibu ekari 1,300 na hiyo lizi ya miaka 66 lazima tuizungumzie tupate suluhu, lakini hiyo si kusema kwamba hatutaki investment kuja Siaya. Tumeform a technical team to start work immediately kuangalia kwa hiyo mambo ya El Nino, na tuko hapa vile nimesema kama county government ya Busia, county government ya Siaya na pia washikadau wengine ambao pia inahusu wale county commissioners ambao pia wanakaa katika ile disaster committee. So we are here also with our disaster team kuangalia kwamba ni nini tunafanya. Mago mag tuke timba Kenya Harambee Starlets dhi nyime kod timo ikruok ne tuke mag laro thuolo matugo e tuke mag wakeni mar Africa Cup of Nations. Harambee Starlets osebedo ka timo ikruok kod orako gi bago tuke mag osiep jotugo matuge timbe maoko kod mago matuge lig ma pacho ka riwore kanyakla motelo ne rakruok kod timbe wakeni ma Cameroon. Kwetu tunaweza sema sisi na Cameroon ni giants, sisi ni underdogs. But as you can see, ball imebadilika. So anything inaweza happen. Kwetu ni tukip focus, tuombe Mungu tuende tukapambane. Kambi iko sawa, wachezaji wana tricolin, though internationals ni polepole. At least Terry ameshafika, tunangojea bado wachezaji wengi kama akina Dogo bado hajaweza kufika, Majolin bado hawajaachiliwa na team, na ni kutoka Yanga, Winket na wachezaji wengine kadhaa, na wataingia pengine tarehe ile sitapenda sana, wengi wataingia tarehe 18, watakuwa na siku kidogo sana ya kujitayarisha. Kile tunaomba kama technical bench ni eti wakuje wakiwa fit. Hiyo itatusaidia sana. Wakija watatupatia stability, more stability. Wakija wakiwa fit itakuwa nzuri kwetu, kwa sababu tukienda Cameroon hatutaki kwenda kucheza defensive, tunataka kwenda kutafuta mabao huko hivi tukiwa awe. At least ya mapema tusiende atuendi na uoga. Nyakora mojo ankanya mwatieko gochendo ni marka kachero kamano kuom kete mana kaira Ramogi TV nyinga Lydia. Okay, horiti masana.